Wadwa goyo nyakwara Mugia Juang okinyi makawuono otudore kod ritruok kinde masiche mag macha. Kinde mokalo chien ahinya to giko juma mokalo mano chieng' otieno ma piny norugodo chieng' tich abich noneno ka masira mar mach nomuoche skund primary mano ma Hillside Ndarasha mayudore e kaunti ma Nyeri. Bang' mano bende waneno ka masira machielo mar mach omuoche skund Nyeri mano ma Isiolo. Kata kamano penjo en ni jopuonjre onego beni ritore e yo machalo nade e kinde mag masiche mag mach. Bende nitiere kit tiegruok moro monego beni ichiwo ne ji dute pacho kae mar mondo mi e kinde ma masira mar mach omuoch kamoro amora, obede skul kama ipuonje, obede odi kama idake kata e kari mar tich, mar mondo mi ing'e kaka inyalo ritori e yo makare, mar mondo mi e kinde ma nitiere masira moro amora mar mach to kik wane ka nitiere ng'at moro amora mayudo hinyruok kaluwore kod masira makamano kata ng'ama wito ngimane kaluwore kod masira mar macha. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wendo ma en jalony kuom weche mag ritruok e kinde mag masira kata occupational health and safety consultant mano Makaria Sorwa. Wadwa goyo kode mbaka mar mondo mi wagone mbaka ni e kinde ma masira mar mach omuoch, ang'o ma ng'ato onego bed ni timo to ang'o ma ng'ato ok onego bed ni timo mar mondo mi wane ni wareso ngima ahinya to e kinde ma nitiere masira mar mach, nikech wang'eyo ni kinde mang'eny masira mar mach en masira mabiro apoya nono maonge ng'ata ng'ata mopango kendo nyalo kelo ne ng'ato buok ma ng'ato nyalo bedo kokia kata notim ang'o mar mondo mi ores ngimane. Oyawre Makaria zichiw nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak. Nyakwara Mugia Juang in bende mana kaka ineno mane wendo mantiere godo kamoro amora mitudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono moriwo nyaka namba wa mar ote machuok 236000. Makaria sko chako twak mar okinyi makawuono ang'eni in bende ni chiwinjo masira mayando timore mano e skunda primary mano ma Hillside Ndarasha mayudore kaunti ma Nyeri. Jopuonjre nyaka sani moseyangi nowito ngimagi gin 21 mapok ong'e kuma gintiere gin 46. Gino ma wanyalo wacho ni nyalo mako chunya ahinya kata kamano penjo maduong' en ni kinde ma masira mar mach omuoch ng'ato onego bed ni timo ang'o kaluwore ni wang'eyo ni magi ne gin nyithindo matindo mwanyalo wacho gi dho ngere ni seche moko ne gin helpless gikiata gima ginyalo timo. Erokamano Joyce, iwacho ni kama chuok to onego bed ni watimo ang'o. Adwa ni mondo kapok waloso gima watimo wakuong wang'e ni mach en ang'o. To mach en gima biro kaluwore gi housekeeping, to obiro nikech gik moko adek. Mach anyalo nyiso oganda luo ni mach yudore nikech oxygen, mach yudore nikech gik makelo iluongo ni fuel, to gi gima moko majno. Koro mondo mi wang'e e skundwa gi kaka timore, onego bed ni nitiere gimiluongo ni safety rules moketi, kendo aparo ni government kata piny owacho nigi standards monego bed ni kigero school to nitie gik monego bed ni ng'eyo. Koro gigo koseng'i to gi puonjruok miluongo ni training. Onego bed ni opuonj nyithindo to onego bed ni opuonj kendo jopuonj modak gi nyithinde kuonde ma gintiere. To muhimu sana mipenja ni kama chuok titimo ang'o. To kata kapok idhie gima ng'ato onego tim, safety rules gimiwacho ni onego bed ni itimo nitiere skunde itiego jopuonjre itiego nyaka jopuonj. Onego bed ni timo gi sadi koso onego bed ni timo gi bang' thuolo maromo nade skul mar mondo mi nyithindo gi kata jopuonj obed kod ng'eyo ni masira mabiro apoya kojukowa to magi actions mwaka wachiel ariyo adek. Erokamano, adwa na ng'iso oganda lu step by step gima onego bed ni timo. Nitiere gimiluongo ni safety survey kata safety risk assessment. Risk assessment itimo sama igero school ma jolony iluongo jolony kaka koro wan safety consultant dhi to ng'isogi ni kidwa gero iluongo nade mabweni kose boarding kar nindo magi space monego we distance maromo kama to gik monego bed kimiluongo ni storage kaka nyithindo keto gigegi sama gine school. Kosetim that risk assessment wabiro ng'eyo ni risk ni mae wamiyo priority. Koro muhimu kabisa madwa ng'iso oganda luo ni training ni itime yearly. Ipenja ni okang' maromo nade. Every year nyaka bed gimiluongo ni risk assessment kata risk survey miluongo ni fire audit. Koro audit ni watime wang'iyo ni to
skundi nogere ka magi rules mane waketo be ji luwo rules gi to trainings ma onego beni timo ne jopuonjre kata jopuonj ma dag nyithindo be osetimnegi kendo nitie gimiluongo ni refresher training kuom fire management kata fire safety monego beni timoga yearly. Aya ka wadhi mbele ipenja gima onego beni timo ka mach owuok. Mach iluongo ni high risk, chalo gi kawa compare gi ringo gi mtoka to gi ringo gi ndege. Gima nigi high risk en gima ketho mwandu kendo kelo lal mar ngima dhano. To kwaseng'e ni gini en gima ketho mwandu gi lal mar ngima dhano, waketo gima iluongo ni mitigation measures mamalo kabisa. Inyalo yudo ni kuonde mang'eny oket mitigation mar mach mamalo, to mach kawo kata higni 5 kapok omuoch, nikech kopo nomuoch to biro kethore. Koro mane gima onego beni timo, to mitigation gi kaka nawacho onego beni nitiere fire extinguishers gi training moket kanyo. To jopuonjre gi nitiere among jopuonj to gi nyithindo nitiere joma responsible ma iluongo ni evacuation plan. Koro gima notimore Nyeri ne en gima rach nikech ne luwore ni onge puonj moro amora mane nitiere. Kopo ni mach wuok nowuok nang'o, wawacho ni root cause analysis. Dongo onego beni wang'e gimomiyo majno nowuok, mabe kata sirikal pod temo penjo ni nowuok nang'o. Anyalo wacho gi pacha to gi lony ma an go, majno nowuok nikech storage to gi gimiluongo ni housekeeping. Ka ji odak kama ji odiny, to nitiere classes mag mach. Nitiere mach mar class A, ma en mach manyalo bedo boxes, lewni, mano mach manyalo wang'o ji. Nitiere mach mar class B, ma en flammable liquids, machalo kaka mafuta mar taya gi giko. To nitiere class C, ma en gik manyalo muoch. To gi class machalo kaka gige weyni mag stima be nyalo kelo mach. Koro ineno ka housekeeping, kawacha housekeeping kata ot kama ji nitiere, kaka weyni oringo, ineno socket ka ji okete gik mang'eny, mago nyalo muocho mach. To kata kiketo koro wach ni lewni ikawo mafuta idhi kete kama lewni ng'eny kata boxes ng'eny, ka liet ng'eny mach nyalo muoch. Koro kwaseng'eyo classes mag mach go, wang'eyo kaka majni wuok to wazime gang'o. Kata iluongo nang'o gi dholuo, to put the fire off. Ang'o monego beni watiyogo. Nikech kitede e jikon, tiolo mafuta, to mach owuok, tikawo pi ole. Mani inyayo mach, koko dhi muoch. To mano timore nikech ng'ato onge ang'owa? Lony. Koro lony ne mwadwa ni wapuonj ji, kata e udi iluongo ni house managers, wachak puonjo ji ng'ato ng'e ni majni en type mane, kata class mane, to watimo nang'o. Komuoch to wapoesha nade. Nikech inyalo kawo mach mowuok e waya mar stima, tikawo pi tichak iole. Ko ka mach dwa muoch odni ma ji dwa electrocution dwa timore odni. Nikech ang'eyo ni mano e gima joma thoth jatemo timo. Kabisa. Ka mach omuoch to ng'ato pache nitiere ga mane pi monego bed nokawo to ole. Kata kamano, steps mage ma ng'ato onego bed ni kawo e kinde ma o notice mokwongo ni mach omuoch kacha. Ang'o monego bed ni timo? To mana kaka itiyo kod ranyisi, ni seche moko ng'ato ne tede jikon. Te kinde motede jikon kacha to koseolo mo to mach omuoch to kawo pi osimo. Mano bing'e ni koka dhi nyayo kata dhi miyo majno bebni ahinya. Step mane mokwongo ma ng'ato onego bed ni kawo ka mach omuoch, obed kuonde ma nyithindo ninde, kata ot kama ng'ato dake, kata kuondewa mag tich? Erokamano, mach kowuok, to gima kwongo en go koko. Ng'ata ma ka mach wuok nyaka go koko matek ni fire. Mano ng'iso ni luongo ji, create attention. To kisetimo kamano, tichako wuoth gi kama chiegni miwuok go miluongo ni exit, the nearest exit. Mano mach ma pod tin. To ka mach osegik malo, nikech gima nego ga juken kata majno en iro cha. Omiyo ng'ato thung' ma koro mach biro mana wang'i kanisetho. Nikech gima tek e ngima dhano en yueyo. Ka yueyo ni osebedo compromise, to kendo koro onge gima inyalo timo. Koro wawacho ni ka mach owuok, ti ikulori piny. Iluongo ni you scroll, kiwuok e room moro amora mach nitie. To kata kamano, sama iwuok no, dhoudi miwuok kiloro dhot moro amora, nikech nang'isi ni mach en gik moko adek. Oxygen, muya mwayueni, ema nyayo mach. Koro kinyalo loro dhoudi go mondo kik majni yud kaka dhi mbele, tinyalo konyo. Koro number 1, igo koko, iluongo fire. Number 2, the nearest exit. Kik idog ni kia wiyi wil gi gimoro e ot, kata mwandu biro loso mbele. To gima lit ne ji mang'iso ji ni mach kosebedo koro mang'eny, kata nyathini mana nie ot,
dhi adhiya nikech ok wadwa wito ji ariyo. En wach matek ahinya ni ka mach osegik, nitie stage ma kosegik kidok ni dhi rescue ng'ato timbe kendo idhi hinyori. Koro mano e gima itimo. Nitiere mach monego bed ni inyalo zimo kata mach minyalo put off. En mach ma pod tin ma koka chakore. Kata mana city council kata mana government nitiere mach ma kosegik to wawe wang' to alwora mar area ne mwakweyo nikech nitie mach ma koro ok nyal dwok chien. Koro gimitimo mach ma koka chakore ka nitiere fire extinguisher inyalo tiyogo. To mana king'eyo classes mana ng'isi cha. Nikech kikawo pi iole mach mar stima idhi moke. Koro nyaka ibed gi lonyno ni mach ni en mach mowuok kanye. Ka en boxes kata ne en lewni ma nyalo zimo gi pi. Donge. To ka en mach mar stima kata kaka koro mar tedo mang'isi cha nitiere gimiluongo ni suffocation, nitiere fire blankets. Minyalo kawo kata mana blanket ma odi. To dwaro courage. Number 1, kidwaro bedo ng'ama konyo ji e wach mach, nyaka ibed gi iluongo nang'o? Jachir. Panic. Kibedo gi panic to irumo. Koro ikawo ongedno idok piny kane itedo malo kama. Tik ikava go iluongo nang'o? Pan ni mitedeno mitwe kabisa mondo suffocate that oxygen kik bedi. Mano namba 1. To mach moro ni nitiere kaka jomoko tiyo gi iseneno sand. Kata powder. Koro kiseng'eyo classes wan gi different types mag fire extinguisher. Mantiere class B iluongo ni mar powder. En onyalo zimo mach mang'eny, mar pi, onyalo zimo mar stima, kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano. To wang'eyo ni weche ma kamagi wuok ga kalure ni kinde ma masira mar mach owuok tiyudo ni exit. Seche moko iyudo ni ng'ato en osewinjo fire to wacho ni owuog oko ringi. Teringo kanyo ema ji nyonore ga gino miluongo kanyo kod dongere ni stampede. To kendo ng'ato koselwa seche moko teko mar chung' ema onge. Koro mana kaka iwacho ni mano nyalo kelo suffocation. Ere kaka ji onego avoid mano? Nikech adiera kiwinjo ni mach omuoch. To gino ma kila ng'ato bo bedo e pache, kila ng'ato bo manyo exit. To seche moko en narrow exit. Ji otim nang'o? Adwa ng'iso ganda luon ni gima kata piny owacho gima onego gitim sama igero skul nang'isi ni luongo wajo safety console ma be gise neglect for long. Koro wadwa ni wadonje gimiluongo ni safety by design. Kapok igero skundi moro kata odi moro luonge makarias odhi ong'isi ni ma for safety tim kama. Dirishni monego beni bedo ga en mane. To onego beni giyawore ka gidhi oko, especially ka boarding school mag nyithindo. Dhoudi gi dirisni mantiere onego beni yawore ka dhi oko kaeto wa avoid keto grills. Ineno chumbe moketi ka. Ang'eni security mar nyithindo ber. Lakini security onego waketi alwora mar school. Intruders kik donje. But kodhi kama nyithindo ninde to dirisni keto malach to yawore ka dhi oko. Koro mondo avoid that stampede. Mako poni ng'ato shout fire to nitiere exits mang'eny. Koro wa encourage dirisha madongo gi dhoudi madhi adek. Koro ji nyalo ringo towards different doors. Nikech you realize ni kata chon kana dongo 98 Chianguli no wang' ma kidhi neno kaka wili mag ji nobiwre dhot kama nyithindo nodhi obede ne lit mokalo. To piny owacho pod ok yud puonj kuom gik mosekalo. To bende iwacho ni nitiere trainings ma onego bed ni ji timo. Gin trainings kaka mage ma seche moko inyalo mi ji obed ji nyithindo mantiere school, obed kata the general public kotudore kod gigi mag mach. Nikech kiwacho ni ka mach owuok to seche moko en mach man matin no kakikulori kasti manyo exit. Jomoko kia weche trainings ma kamagi gin ang'o kendo magi entail ma ji onego bed godo kata onego ng'egi sana? Training monego bed ni watimo ng'eny to koro abiro generalize ni occupational health and safety training. Mang'iso ni kuonde ma ji odake, kuonde ma ji tiye nitiere gimiluongo ni committee mochung' ne weche mag arita to gi ngima dhano kama ji tiye. Nitiere safety committee training. Mwatake gi through extensive training machalo kaka basic fire kata fire management, first aid to gi manual handling, storage, gik mineno ng'isi kaka kiketo store kata ka dala ni migere store to ikia kaka inyalo keto gigeni. Kikawo rangi miwiro go odi odong' to idhi kete store. Box mag simiti modong' idhi kete store. To piny liet to koro ji tinde kawo ga container gi to giketo. Sama iketo kanyono, sama piny liet cha kama ni kane rangi ni cha omedo kuot. Thina mirugo rangi cha bo iketo kamoro achiel. Ibiro yudo ka gino muoch to kelo mach. Koro mago te trainings go nitie miluongo ni housekeeping training. To moloyo
training mangisi mag basic fire nyaka bentie fire marshals e kambi mora e dala mora onego bentie ja first aid mobedo trained mokalo penj kambi mora onego bentie fire marshals maunge ni ground floor ngane ntie third floor ngane ntie kama chuwuok en responsibility margi mar timo gimiluongo ni evacuation plan to evacuation plan kaneno kata joma people living with disability kama chuok do ngene jogo gidhinyore mokwongo koro jogo nitie kaka wacho go ni jogo iketo e ground floor gi ramps kama chuok gene mikwongo gibedo evacuated training machalo kaka fire alarm system kama kidiyo to kelo iluongo nango warning people on matters fire. Yes. Ano kodongi dakariyo ka itwadhi e yueyo marwa mokwongo kata kamano. Onego beni nikech kata kwa tiyo kod ranyisi mano masira mayando muoch mane skunda primary ma Hillside Ndarasha. Yudo ne liekore ni mach makamano no chako sabich mano mar otieno to jo fire mane ntiere machiegni kanyo no biro to nyalo bedo ni kalure nen mach maduong no bembo gi nok ginyal simo. Koro gikwayo kony kowuok kuom jowetegi. Kowuok sabich mano mar otieno fire engine moro no chopo saa 9 mano ma kapindiru. Response onego beda machuok maromo nade kata thuolo mane monego bed ni ikao mar mondo mi ka mach omuoch to jo firefighters onego gichop kanyo ka beto bang' seche adi mar mondo mi okonye reso ngima okonye reso nyaka mwandu. Ipenjo swali maber kendo matek ni onego bed ni gichopo dakika di. Anyalo nyiso onego bed ni gichopo sano. Mane dwoko manyalo keto kaka developed countries. Idi adia ni to gisechopo. But ing'eyo ni onge ningetich. But ing'eyo ni logistics tek. Kae to koro nikech gimoro adwa wacho ka. Ni arita mar mach onego bed malo kabisa e piny moro amora. Adwa chiwo example kaka airport. Kama chuwuok airport wadhi koso gik mang'eny sana. Koro ei county ka county onego bed response time bedo machuok. To ok nyal timore kamano nikech ji odhi mo relax nikech mach ok en gima wuok pile pile. Akeni iwinja kanyo. Mach en gima iketo fire extinguisher nyalo kata tiko higni 5 kapok otiyo. Koro ji wacho ni amagi gik maonge. To chieng' ma mach owuok eka ji biro ng'eyo ni gino onego bed ni wang'iyoga effectiveness mare. Koro atemo encourage ni county ka county obed gi fire obed gi safety department ma respond alwora mare. Kendo gima ne jonyeri otimo no ne gitimo marach nikech ne muda no ng'eny. Yes. Ayadwa nwakao yueyo marwa mokwongo nyakwara mugia jwange twak marwa mar chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono wamodho pi matin aduoga abo bedo kasomo moko kuom ote mabende uchwalonwa kik idhi mabor. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe? So pia mamode wengine ni mapilot huko? 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500 #. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa.
uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod wendo mano Makaria Zorwa, jalonya kuom weche mag ritruok kinde masiche kata occupational health and safety consultant gi dho ngere. Watu wako tudore kod ritruok kinde masiche mag mach kata kinde masira mar mach. Medchwelo ote paro penjo mora mora bobedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kodhi mbele Makaria zi wacho kanyo ni fire extinguishers. En achiel kuom gigo ma iwacho ni ber ka wabedo godo. To kinde mang'eny mana kaka iwacho ni nyalo bedo kod fire extinguisher to kaw kata thuolo mang'eny kapok itiyo kode. Itiyo kod ranyisi ni kata higni 5 kapok itiyo kode. Kata kamano nego be ni cheko gi bang' thuolo maromo nade, nikech mana kaka iwacho ni mach komuoch to koro en gino matek, en language machielo ma koro wawacho. Koro gima timore, fire extinguishers nego be ni cheko every 6 months. Nikech gen mtungi man gi pressure. Samoro mach owuok to koro idwa kawo mondo itigo iyudo ka pressure chorumo. Koro mano be puonj monego be ni miyo ogendini marito nyithindo skul kata nyithindo kendgi. Number 2, kama ikete fire extinguisher ni onego be no kete kama kidhi kawe kata kama mach owuok okawi muda. Idwa turo dhote kidhi kawo, jomoko kete mogo nyaka kiful. Koro essence mare onge. Koro dwa ni kete kama en level ma ng'ata nyalo pudho mondo otigo. To gima timore sana e public kata kaka koro watiyo gi example nyithindo mane ntiere e ndarasha. Na wacho ni safety by design kenda kanye madwa ni ji ong'e kabisa. Onego be ni ntiere around kama ji odake nitiere kata fire sprinklers kata heat detectors ma kama chowuok ka onge ng'ama ni around manyalo konyo to gidhi on kendgi. Mano ntiere lony masani. Ka heat osebede room to sensor changiso ni koro ka wang'. To gigo kata smoke detector. Kata smoke detector gigo release koro gichako gikwe majno. To ntiere moro matindo biro maber be. Koro mana ng'isi ni ntiere classes mar pi mar poda. Gichalo fireballs. Iluongi ni fireballs. Koro e skunde gite ka ginyalo install e dom ka dom nitiere giketo moro ka moro. Koro kama chuwuok to gilipuka ka ng'ama olipua bom, lakini poda no dhi makwe majni. Magi gik monego be ni sani koro piny owacho to gi jogo magero udi ong'i. To adira gigo be nitiere mana kaka iwacho ni ging'e. Bende gintiere skunde wa, nikech mana kaka bende wachako ni wacho ni kata kit kaka onego be ni igero skunde kaachiel kod kuonde mag nindo. Onego be ni gero gi e kiwango moro ma kata gimoro ko omuch. To nyithindo nyalo ng'iyo kaka ginyalo ringo oko mapiyo. To mago kwasebedo kwaneno. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'ama ninde tich. Ng'ama ninde tich en oganda miluongo ni jo Kenya. Nikech kata ka piny owacho ok nyal timonwa gimoro amora. Oganda mag jo Kenya nigi gimiluongo ni negligence kata culture marach mar safety. Nikech iyudo kata kidwa ng'e ni culture marach mar safety nitie. Joma tiyo gi public means oseidho mtoka molos kom ma ok nyal kata soe tiendi. Ngiso ni ng'ano okia ni dhano onego be ni bede mtoka no donge. To kata udi mwadake gi ji oketo stairs matin ma kata ji adek ok nyal kale. Mano ngiso ni jogo onge gimiluongo ni safety culture. Koro mowacho ni from engineers, civil engineers magero kuondogo gi budget ng'ama kidwa gero kari, luong safety consultant, luong mechanical engineer mochung' ne fire mondo advise kik gera boarding kata odi moki luongo jogi. Nikech iwacho ni masira kendaki ikia no biro wuok sadi. Koro watema geng'o chieng' moro kowuok tibed ka in safe. Yes.
Wasoma ne ote moro kae mano mar Vitalis Ochieng wuod Game Karari wacho na sedonjo kodi live Joyce Odur kaluwo chenro gi sani kaka anto anene gini osebedo kadhi ahinya to gima sirikal osetimo malongo onge. Masirni mag mach osekelo midhiero e skunde gi. Kinde gote okwane gima osekaw mar tieko wachni. Penjona maduong ni sirikal ritoga ni gimoro otimre ka gikawo kang kose sechego eka itimo nonro gima dekel macha. Eka iwacho gigo makonyo waathiriwa. Yani gini gima okonyo kosetimore. Koro kwayona ka diponi gik simo mach ema dekelgi kose ema dekogi kose moromo onge moromo akara gimed moko mondo gibed gi gik madwarore lakini owacho kae wawek neno ka gitimore kendo machiegni. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Steve Nyakwaragai bende wacho ni anto kaber onego sirikal oket geche simo macha e skunde duto mapacho kae waol kod masiche matimore. Ng'at machielo bende wacho kae mano Deo Austin from Kanyadoto Ndhewa openjo kana ang'o momiyo ute mag nindo mag nyithindo ema wang' mang'eny e skunde moloyo ute moko. Gin jomage maninde tich ang'eni mage moko kuom penjo maringo e pach jo neno kata pach jo Kenya gi sani kalona ahinya tam mar adek ne makoro waseneno kama siche owuok to kinde mang'eny giwuok mane kuonde mag nindo mago mag ji. Kata kamano tok ka masira osewuok masira mar mach osewuok nikech wang'ega ni kinde mang'eny masira kosewuok nitiere ga kuma onde kanyo ni fire assembly kama ji onego bed ni chokore bang' masira mar mach ji kosegudore kacha ang'o ma onego bed ni timo koro. Joyce masira mar mach kowuok kana ng'isi ni jigo koko ni mach to onego bed ni gima iwacho janeno wa moro wacho gima ber kanyo kabisa. Mado wacho ni nitie gimiluongo ni reactive measures ma government timo. Asebiro ga e studio kama wacho ni kik watim ga gik moko nikech otimore. Wapang mbele. Ineno. Koro pango mbele ni iluongo ni proactive measure. Miketo proactive mitigation measures. Kwa ritogo, kikwa bed ni waparo ni wabrutio gi pesa mang'eny to mach ok bi wuok. Kikwa gomb mach mondo wuogi. But ko wuok, to nego beno yudo ka waikore ne. Mane gima janeno wano temo wacho. Koro joma ninde tich gin gimiluongo ni law enforcers. Kenya ka nigi migepe mopogore. Migawo mochung' ne safety nitiere, migawo mochung' ne gedo nitiere, to gigo ok dwa ni ji olu. Mana kaka nang'isi ji wacho ni amach pok otimorega koro onge tiende to kadhi giming'isa ni kamach otimore masira mar mach owuok onego bed ni ji ringo korie fire assembly point wadhi timo gimiluongo ni roll call. Aparo ni Endarasha ka iwinjo ni jomoko pok oyudore to kaka jalony mag arita nitiere gimiluongo ni safety kendo waketo security ma security koro waketo ni roll call joma nodonjo e skul no chieng'no ne gin jomage wadhi e buk waneno ni ng'ane gi ng'ane nyathi ka nyathi kata koro wacho e kambi ng'ani nodonje kambi. Koro kama chosi wuok dhi e fire assembly cha wadhi timo gimiluongo ni roll call. Ng'ane gi ng'ani nitie sa watik to joma onge koro wachako manyogi. Mane gimitimo e fire assembly. Fire assembly point ka be nitiere joma wuok to hinyore. Koro joge mane wapuonjo wach mar first aid cha biro timo negi huduma ma kwanza kapok watero gi hospital lakini waseng'e ni ng'ane Joyce obiro Makare obiro gihinyore to lakini otergi kanyo otergi od thieth. Mane gimitimoga a fire assembly point. To kinde mane watu wacho ni ot ka ot onego bed kata building ka building onego bed gi gige wanyalo wacho ni gige manyalo konyo e simo mach ahinya kata kine odi kacho ni gibed kod fire blanket ji nyalo wacho ni mago gik ma ji nyalo neno nyao e nyiewo kata tiyo godo wati kod ranyisi ni kine odi kacha tibede kod fire extinguisher. Ang'eni gin gigo ma ji kawo giga kawala ile openyore ni anto fire extinguisher atimo godang'o. Kata kamado ni encourage mar ber mar bedo kod gigi kata odi kumedake kopogore kod skunde kachiel kod kata kuonde mag tich. Joyce adwa ng'iso oganda kama. E pinyo mar Kenya ka lweny nowuok mogik karang'o. Osebudho kabisa. Be jomoko apart from matindo mabiro mag Somali matin e Kenya ka jolweny chulo pesa mang'eny molo ji almost jite. Nikech girito gima komuoch to biro kethonwa Kenya mangima. Koro mano gima sirikal wacho ni mitigation measure. Koro gima temo wacho gi swali mapenjino. Nyaki bed king'eyo ni e ngima dhano
kata ka mitedeni interact gi mach e odi to chieng' moro mach nyalo wuok. Koro nikech aseng'isi gi dho ngere ni severity of fire is very high, devastating, kendo nyalo kelo maafa, tho to gi lal mang'eny. Onego bed ni ng'ato ka ng'ato yudo puonjruok number 1 nikech nyalo bedo gi fire extinguisher tikia tiyogo. Pod onge gima biro konyigo. Koro puonjruok no ji tinde nitie nyaka YouTube. To kido maro mar culture mar safety maonge. Koro ana encourage ogendini joma ntiere gi ute gi joma ntiere e miechgi watimuru gik moko wang'e ni watemo geng'o masira kowuok. An mane gimanye culture, safety culture must be there. Yes. Awinjo ka ipenja ni nitiere onget mar fire to chalo nade misimo godo mach nikech adiera wayudo ka mach omuoch, iyudo ka jomoko ng'ato nyalo kata onget moro to umore godo mar mondo mi omany kaka onyalo penya mar mondo mi owuog oko. Bende mano ni kare adiera mar neno kaka inyalo ritori nikech jomoko be wacho ga ni akia ni iol pi ongetno kisebedo mang'ich ka iumri godo iwuok oko kose. Mane timo gima waluongo ni improvising. Kachalo ng'ama dwa konyo ng'ato ionge gloves, inya rwako kata polythene paper mondo kik infect yourself. Mano itiyo ga akili ni haraka haraka improvise. But onget ma kawaida ni iluongo ni Raymond ko silunge nango kata duve gi. Ng'eno los gi fiber. Mane makoro nyalo wang'i mkalo. Omi wacho ni anything matima kod improvision matin tu. But nitie fire blanket en olose gi material manyalo withstand match. Onyalo kawo muda kapok omako mach. To nitiere sizes mopogore. Mar jikon nitiere small, nitiere medium, nitiere maduong'. Koro en gima kiumo go mach to mondo mach omaki tek. Gintiere dukni mana kaka na wacho ne nyikwara mogi. Puonjruok mar safety ni onego bed ni awareness, puonjruok pile. Ji obed gi mor mar ng'eyo. Mar mondo mi gima kamano ko juki kumora mora tinge gino minyalo timo mapiyo piyo. Anno ka jongweso kata mungere kaka Ochuongo entiere Siaya County Gotrayo wacho ni pacha ni sirikal otem keto arita makare mag geng'o masiche kata masira mag mach. Erokamano ahinya kuom ote makamano, ote mamoko mabende joneno magwa pod ichwalo no okinyi makawuono. Iwacho ka ene there are guidelines but schools are not following. Mano kaluwore koda masiche magwa. Bende iwacho ni gin safety rules monego bed ni keto. Safety rules makama onego bed ni keto gi kae nikech iyudo ka nitiere skunde moko ma adiera neno kondik gik ma ji onego bed ni timo e kinde mag mach. To koro mach komuoch to ji wigi wil kose onego bed ni itimo negi refresher courses mondo gipar kinde ka kinde. Onego wabed gi ineno mondo culture bed maber e skunde kata culture bed maber e kambi kata culture bed maber e odi. The head of that home nyaka bed gi miluongo ni safety conscious, nyaka bed ng'amo ohero wach mar arita mar dhano. Koro kaka skunde ng'amo onego bed ni jiwo gini en principal. Onego bed ni skunda ni jopuonj na te nyaka undergo this training. Nyithindo te ginyalo dhi training no gite lakini nitiere koro moyier e kindi kaka nang'isi ni fire marshals magine magi enforce rules. Makidonje school kata kidhi e storage ko kifuata njia mong'isi ten punishment. Koro iluongo ni consequence management nikech mane manyalo kelo arita maber mar oganda mondo mi weche mag masira gi kik yudwaga. But arudia kendo abro nuoyo ni nyaka wabed deliberate about safety marwa. Nyaka iher ngimani. Mane gima nyalo ng'iso oganda Luo. Ano kwa dongi dakang adek kende to tieko twak mar okinyi makawuono. Gin safety measures mage monego bede udi ka achiel kod skunde ka achiel kod kata building. Mar mondo mi wageng'a masiche mag mach ahinya to kinde mabiro mbele. Kaka na wacho kachako, number 1 safety by design. Kidwa gero boarding school kadwa gero odi nyaka ing'e ni distance mane gi ventilation mane miketo. Awache maber ni skunde mag boarding very wide windows giyawre ka gidhi oko. Skunde mag boarding schools obed gi exit at least adek giyawre ka gitimang ka gidhi oko. To gi dhoudigo gibed gi miluongo ni fire resistance. Nitiere material mitiyogo ma mondo mach owuog e room moro kadhi e moro kawo muda, especially kama nyithindo ninde. Koro mago safety measures. Another safety measure ma wacho training. And training ma every year ji nyaka doge refresher training. Ma biro konyo ogendini mang'eny. Kaeto gi fire extinguishers put everywhere along corridors
to gi kama fire assembly point mago gik manyaka bedi. Wachni mogik ka watieko Makarias. Ji nyalo blame piny owacho. Piny owacho nigi rules kaka giseketo standards mag monego bene luwo, to gimiluongo ni law enforcers, auditing gi inspection. Okaw muda marom nade Minister of Education inspectors to go around the whole country mondo realize ni gik mane waketo ka be ji luwogi. An kaka Makarias oro anyalo wacho ni onego bene we encourage inspection every 6 months gi inspection gi audit every year. Mang'ama oyud kokoluwo chikego to consequence management ikawne atua gi law mar Kenya. Biro miyo ji buok, to biro miyo ji mondo oluw gima nyalo konyore. Kik warit masira wuogi eka wabiro ka watwak government kelo joge ne polise dhi kanyo ok bi konyowa. Ibiro yudo kendo ni kendo chieng' moro mach owuok kamoro. To gi root cause analysis nitie mach mimoko gi mach mowuok kimasira. To nitie mach ma jomoko ntiere iye. Especially kineno institution mang'eny finance department wanga. Evidence idwa no pandi. Koro root cause ni mondo wamany mondo kwa yudo ni joge bentiere iye, jogo twe ma kik chak ne oko kendo. Erokamano ahinya Makarias Orwa kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwagi, mar mondo mi wapuonj Nyakwara Mugia Jwang' ritruok kinde masich macha. Nyakwara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machope giko mar twak maro e chenro mar mbako romo. Ote magianeno erokamano ahinya kuom chwalonwa ote odiochieng' ma kawuono. Auriti masani bed kod odiochieng' maber, nyakendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Odur.